Ma Migori kama tudregi Jojo Mami wale kotenre koda nyasi madhimbele mara kido kod timbe oganda jokuria nyasi makamano nyakwar mgajwang dhimbele county ya Migori. Jojo makinyalo winja nyiso into nyaka sane nyasi no osegi kanye to weche mage mosebedo katimore e nyasi makamano. Jojo. Kamano Lydia, nyaka samuwe ni wantie skunda secondary Mataranganye sub-county ma Kuria West. Kama bende te nyasi mar oganda Kuria kod kit gi kod timbegi. Kabende okokelo mano oganda jo Kuria kende, to kelo nyaka oganda pogro pogi motingo mago makisi wantie kod mawuoke ugeni mamoko matinde county ma Migori. Bende koro chopo ka mar nyiso kit gi kod timbegi. Nitie chendogo mag wer, nitiere kit chiemo pogore, nitiere kit yedhe mag nyaluo kod mamoko. Kabende mae en nyasi ma bende obiro motelo ne nyasi to be mar piny luo mabende koro bage county ma Migori midhi time kind tarik 10 kod 5 kod nyaka tarik 10 kod 7. Kabende kamantie ka antie kod apisa maduong' migao no michwetego mag kit chwech. Wadang'eyo ne to ang'o momiyo wabedo kod nyasi machal kod mae. Nyalo bedo ni kit oganda jo Kuria lal, koso nyalo bedo nitie gik maduong' mwadwa ni mondo wayudi ka okalo kuom nyasi machal kod magi makelo gendni mopogore opogore kamoro achiel. Adani mondo koro imiya thuolo Prof Adan chori koni machiegni kama king'iyo kacha mana mapiyo piyo kichako gi nyingi nyasi mwabedogo ma okelo oganda jo Kuria, oganda jo Kisugeni mamoko. Thoro mare maduong', ber mare maduong' mane momiyo biro gi nyasi ni? Erokamano ahinya. Nyinga en Professor Rose Aoko Gwang' Odhiambo, nyar Suba, kendo wamor kabisa kawuono kechan Chief Officer mar Gender Inclusivity, Culture and Social Services Migori County. Kawuono wakelo kabila mopogore opogore, ahinya mag jo Kuria, tiere mag Abasuba, nitiere mag Kisii, goganda mopogore opogore nyaka jo Somali. Nikech wang'eyo ni ng'ama onge kod culture mare, mano ng'at miluongo ni mtumwa. Ng'ato ka ng'ato nitie kama onyuole, en gi jok manonyuolego kendo nyaka bed ni obedo kod gi machiegni. Gimomiyo wahero odiochiengni en ne nyithindwa mang'eny oselal kendo gilal oko ka ok ging'eyo ni nitiere kuonde monego gibedie. Odiochieng' ma kawuono wabiro wuoyo kuom gigo mabeyo mantie culture wa, machalo chiembwa mabeyo mane wachamo, machalo gigo mabeyo mane watimo chon, riwruok kanyakla ma en teko, to maduong' ni kanitie timbe moko be mwatimo ma piny sani koro okwedo. Kaka kawuono en odiochieng' ma wachope miluongo ni 16 days, ending 16 days of activism against gender-based violence. Manyiso ni nitie timbe moko mwatimo aidha kwedo joma nyiri kata kwedo joma chuo, ma wabiro wacho ka kendo wawacho ni gisani waweyo gi kendo wadhi nyime gi mabeyo manyalo miyo wadong kaka oganda. Jodongo osebedo ka wacho ni kopoe kod nyasi gi ber kwa bedo kod kuonde ma oganda nyalo some kito kod timbewa. Kaka county ma Migori wan gi kuonde gi midendo kaka cultural centers. Erokamano ahinya. Kachako gi Kuria ka wan gi Siabai Center ma wakao cultures gige duto mag culture ma Kuria waketo kendo county government osegere kendo kete kanyo ma oganda koganda nyalo dhi kendo ginyalo neno gigi, inyiso gi ni ma ne watiyo ge yo machalo kama kendo ma nithiedho go tuo machalo kama. Nitie tuoche mang'eny kata mana sani ma samoro ng'ato nyalo dhi e osiptal to ok oyud konyruok maber. To ka idhi e thieth mane wan go maber miyudo ni traditional medicine kipimo gi conventional medicine tiyudo ni gitiyo maber kanyakla. Omiyo wamor nikech Kuria ka wan gi Siabai Center, to ka koro wang'iyo piny luo mabiro ni, wan gi kama jo luo nokere koni gi koni e pinje mangima magidhi nyaka Tanganyika kocha, kama wabiro dhiye miluongo ni Thim Licho Inga, ma jodongo dhi bede kendo giporo wach ni to mage monego bed ni pod wadhi nyime gitimo, to mage monego bed ni waweyo. Kendo wamedo yawo gi mang'eny e Migori County mondo nyithindwa osom. Wan gi hata gi Mugabo Caves, bende wan go kuonde mane wanene jowa nodake kane gineno wasigu kabiro to giponde. Omiyo magi gin gik ma watemo promote kabisa e Migori County. Erokamano. Wakao pacha chori songa hivi kidogo. Wacha niongee na mzee wa jamii ya Kuria kidogo. Ukitazama pale, ukiangalia pale, utaanza na jino, tuambie hii sherehe kama leo iko na muhimu gani kwa kwenu kama jamii ya Kikuria? Lakini nataka niongee kama Kikuria. Ongea Kiswahili. Mimi ninaitwa Mzee Matiko Gesaka, ambao kwa wakati huu niko na miaka 88. Nilitahiri 1955. Kuria Council ambao nimeona hapa kwa siku ya leo, na pia mimi ndio mwanzilishi msemaji wa Kuria Council katika Kuria. Pia mimi ndio trustee yake.
Kenda tu haraka, sherehe kama ya leo iko na umuhimu gani? Ya leo inafanya hata sisi Wakuria tujulikane tuko na kansa, kwa sababu hata uko na kitu kama hiki tangu nikianza ni miaka karibu 7 na sasa imekuwa tayari. Hii county inaletwa hii ambayo Gavana Ochiro kuleta kitu kama hii ya kanso ya Kuria kanso ni kitu manufaa sana kwa Wakuria. Hata uko na vitu kama hivyo. Ndio tunaiga hata kusema tuseme tunakubali hata watoto ya kike wasome pata ya kutahirishwa hakuna maana. Ndio maana yake tunaungana na Gavana Ochiro pamoja na Dr. Mahiri na viongozi wa kule yote tunataka tufuate mkondo kama Wakuria wengine na kabila zingine. Tuwe tukifanya vitu kama hii. Kitu kama hii Kuria kansa. Hii Kuria kanso kama sio mimi haingeweza kujulikana. Ni kitu itakamanisha Wakuria tuwe na msemo moja kuliko kugawanyikana. Tunataka tuwe kama mbano kama Wajaruo, kama Wamasai, kama Kikuyu, Kisii, wakiongea neno wanaongea moja. Na sisi tunaendelea kusema tunasema mirango. Hiyo mirango haiwezi kutupeleka mahali. Tunataka tuwe na kanso italete Kuria ni kitu kimoja. Tutakuwa kuongoza kupitia kwa gavana yetu kaunti Migori Bwana Ochiro wako. Lakini na sisi ajua sisi Wakuria kama ikanzo yetu mimi ndio msemaji wake msema tiko Kisaka. Sawa, tutaendelea kuongea baadaye. Asante, nimeshukuru sana. Kinyalo winjo dogi bafe koni mana chiel kuma ajedonkura bini winjo kabendo temolero kanyo ne thuolo machal koda mae okel mana thuolo mar nyiso kiti kod timbe gitu bende gido thuolo mar poro weche ka otende kod kit bende kinde gi osekalo ma oting'o mano mar nyange nyithindo manyiri mosebedo kadhi e nyime gwego ma Kuria ka bende koro podwan ka mar ng'eyo ne to chenro ne obiro dhi nade chenro madhi kawuono ochake kawuono to rumo odiechieng' makiny ka bende kopo kod mae nitiere chenro machal koda mae kata nyasi machal koda mae mar oganda joluya ama bende dhi nyime skund sekondar mar Mukuyu e sub-county ma Uriri. Erokamana nya Jojo manyakon mgajwang manen kanyo chenro madhi mbele kaunti na Migori wabro miler kako odhi odiochieng' no ka oru.